Omiyo nogole oko e Council of Governors. Erokamano. Erokamano. Nyakwar Peres, adwa namiyi thuolo matin iwach mari bang' ka waduogo to abro gombo ni Fatma Hussein mar Supkem. Ing'e ni Kisumu ka wakikore kidhi Kendu Bay, Migori, Homa Bay, kuonde te wakikore e yore mag kuonde ma walamoe. Ma emomiyo waduto wa jo Kenya. Mano e nyadhi marwa. Waduto wa jo oganda Luo modak city ma Kisumu ka. Ken. Jaduong' mang'ado rieko ne riwruok mar jodong Luo. Yes. Nokelo mbaka moro mang'e ni ang' pod wayud thuolo mar goyo mar Yes. duong'o wiye e wi kikruok mar duol ma sama koro wago mbaka kama to nitiere jomoko mamedo paro ne jopiny ni gin gin e broad based gin gidhi siro Ruto 2027 kata gik ma kamago. To aparo ni kama japiny nitie sani, ok apar ni nitiere ng'ama wach mar ni Raila nobedo kod winjruok gi William Ruto wendo kuome. Jogi te ong'eyo maber ni nowegi, Raila owuon noweyo ka nobedo kod winjruok gi William Ruto e kinde cha. Kendo nosiko kowache, manyalo paro kinde mane itimo ik mar Mama Phoebe Asiyo ka en Karachuonyo, nowacho maler kowacho ni en gi geno ni winjruok mare gi William Ruto no dhi nyalo biro kalo nyaka yiero mag 2027. Koro aparo ni ok en gima wendo kuom japiny. To gima afwenyo sani en ni e kinde mane koro jatelo nindo ni mar goyo mbaka e kind dongruok to kod kingpin ni, aneno ka gima jotelo temo tiyo kod thuolo mar ni oganda Luo chomo kanye ni e yor loso gi siasa margi giwegi, to wigi wil gi wach maduong' ahinya mar dongruok ma koro oganda wacho kae niendi. Kech iyudo ka koro sani nyaka ne Raila nindi waseneno ka kata mana buche mathoth imedo chan mar mondo mi ji oradi, ji ogo mba, ji, ji, ji ogo kampen, ji otim achiel adek. To kuon gima yudo bende kikruok mar duol nikech kata mana kwan mar jotelo ma sani chopo e liete, machopo e kanisni odhi omedore mokalo kaluo ka mar temo paro ne Itemo wacho joluo. ni kiloso harambee, mae e sama ber loso harambee. E, kendo afwenyo ni kendo sani koro ilosogi mathoth ahinya. Nikech osefweny ni koro mae sa minyalo ti godo mar mondo ng'ato ogo campaign mare en owuon. Gi wuondruok ni paro ne jaluo ni Raila nowegi e sirikal, gima be jaluo ong'eyo. Koro aparo ni ng'ama ne tije maduong' en bedo Nairobi office mondo ogor buk migoro, mondo ogo kwan migoyo, mondo dongruok ochop ne jopiny, owinjore bed ni en Nairobi kacha. Otim tijno, ka weekend ochopo ne en kata gi off ne moro to oringo oduogi omos joge ochak odog Nairobi otim tije. King'iyo ng'ama nigi ting' mar bedo e county assembly mondo olos chik, obed e od bura mar assembly mar county kanyo, olos chik manyalo kelo dongruok ne oganda e alworano, kendo ket gavana tesre mondo pesa moa malo ma mbadegi nosepogo malo kucho mochopo ka otigo kaka owinjore mondo wabed ni wawacho duol achiel ni jaluo ochomo kanye, jaluo ochomo kama dongruok nitiere. Dongruok ni en gino ma nyaka to tim ma ok onywande ni to koro siasa mar ni to 2027 chalo nade, 2027 chalo nade, 2032 chalo nade. Aparo ni kanyo kikruok mar duol no mane jaduong' temo wacho kacha ni chuno koro kata mana ogai ma kojolo mar ODM ka koro wang'iyo weche mag siasa. Dr. Oburu Oginga. Iyudo ka samoro koro itere ma ka kiny otere kocha, kiny ochak otere komachielo, ochak otere komachielo, gikone wanyalo bedo kod kikruok mar duolgi. Ma ting'e ni thothne iyudo ka mondo mi dongruok bedi to kwan migoyo e mesa en ga kad mar siasa. To kad mar siasa cha kapo ni ok otuge mayot to kata mana lek mantiere go maduong' mar yudo dongruok cha nyalo pasore mawuogi nikech jopiny thothne ong'eyo ni kokalo kuom siasa dongruok biro, ma en adieri mar wach. Erokamano. Koro ka kikruok mar duol nobedo, taparo ni kanyo bende jotelo gi josiasa nyalo wito jopiny. Koro japiny nyaka chiew mang'e ni en adieri ni Raila noweyo gi ka ging'eyo ni en e winjruok gi sirikal, to mano ok en gima nyaka to par ne japiny. Gima sani nyaka bedi en ni ng'ama nowe mane osemiyo otiko motelo e lemo mar telo cha, en ma nyaka kete tesre mondo gima ne Raila owego akuru marachar cha onyalo biro mondo mi okel godo gweth ne jopiny ka. Roho maler ochop ne jopiny, jopiny odhum dhok mayore yore mag dongruok. Erokamano. Gavana Nyong'o, jopiny nigi penjo ka. Gavana ma Siaya County James Orengo, jopiny nigi penjo ka. Gavana ma Homa Bay, kaachiel kod gavana ma Migori. Nikech ma akuru marachar, Lady Maureen nowacho ni akuru marachar ni en county government. En lweny mane ji nokedo go yawuot Luo machalo Dr. Mbae gini nondiko okang' no ne. To sani koro jomoko chal ka gima oganda jo Kenya nikech king'iyo katiba mar 2010, achiel kuom gik manomiyo jopiny ogo kura ne katiba no en wach mar keyo telo gi teko gi mwandu e kor gwenge miluongo ni devolution ni. Nyakwara Moga Jwang', wadhi nyime gi twak moro achiel kachiel. Adwaro kawo thuolo mar duoko wach ne jopiny giwegi. Ka Fatma oseyudo thuolo, Michael Amimo, eka bang'e abiro dhi ir Pauline Akwacha, eka bang'e Israel Agina, then Maureen Kemunto e odano. Koro wachako kod Fatma, thuolo mari. Antie, kapok Fatma odhi? Bende ber nikech ang'e ni joma ni ka wacho ni to makoro saa 4 dhi romo to pok giloso gi ten. Ang'o timore? Erokamano. Eh. Waseloso.